Ramogi kawuono tarik 16 dwe mar auchiel higa mar 2023 tarik 16 mar higa ka higa piny mangima dhialo odiochieng' mar nyathi Afrika. Kabende kawuono ni mana kaka nasingo e studio kae wabiro bedo koda wendo mano Walter Odhiambo mabende tiyo gi nyithindo e migao no kata riwruok ma ok mar piny owacho mar SOS. Kabende wabiro twak e wi okenge ma piny ngima to ahinya ka wang'iyo pacho ka mosego e rito ratiro mar nyithindo. Bende abiro nyisi matut kaluwore koda kama wach mar yango kata dhialo nyathi Afrika ne ochakore. Maling'ling' ni en gino mano chakore piny noero mar South Africa kaluwore koda yuaruok mabende nobedo kaluwore koda akweda mane nitiere e kind nyithindo majorotenge kod nyithindo majorochere. Kama bende koro lweny nowuok ka nyithindo moko nowito ngimagi kabende koro riwruok mag pinje Afrika nong'ado mar mondo mi odhial odiochieng' mar nyathi Afrika e rango kenge mosego. Kamano nyaka Ramogi mano matin nono wachagi weche ma wamiyo pek. Piny mangima kawuono dhialo nyathi Afrika gi thor mar wach mar rito nyithindo e sama gitiyo gi yore tudruok mag mbui. Kama hawako tayari kupitisha finance bill, wasipoteze wakati na muda wao kukuja bunge, wakae, there is no even option of walking out. Jod bura ma Kenya Kwanza kwedo jowete gi magazimio kuom wuok e od bura e kinde somo budget. Hii ilikuwa excess ya Mombasa pekee, lakini tunaendelea hatutaambia wananchi mahali tutakuwa next. Riwruog lakteche oloro kuonde thieth 46 e kaunti ma Mombasa kuom koso luwo chike mag thieth. Machiegni nyaka Ramogi tudri kodwa na boma mar ote machuok ariade kauchiel nono bende wayudore mbui duto kama yudo wa Ramogi TV, Facebook, YouTube, Twitter kachiel koda Instagram. Nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Wini Adoyo. Kawachako ni piny owacho ne oketo mena maromo shillings bilion 11 e chenro mageto mine kod rowere matimo hala kod hola manengone ni piny budget mane osom chieng' tich ang'wen. Mana ka Edwin Okoth leronwa aguche auchiel koro dhi bet kod omenda mar oganda kata ma oganda nyalo holo kochakore dwe mar 7 higani. Kaluwore kod budget mar omenda machakore dwe mar 7 higani, aguche auchiel koro medi ma ok tin shiling bilion 11 mar chiwo hola ne oganda. Agulu mar Hustlers Fund ma osebet kamiyo oganda gope yoro ng'we yamo chakore dwe mar 11 higa mokalo ema ne oyuto moloyo aguche mamoko. Piny owacho medo shiling bilion 10 e Hustlers Fund ma oseholo oganda ma ok tin shiling bilion 30. Agulu machielo moting'o omenda ma imiyo ohelni matindo tindo maloso mwandu bende ne oketne thenge shiling milion 300 ma ibiro chiw ne oganda kata beni pok oyangore kaka gibiro yude. Agulu mar Youth Employment and Enterprise kata Uwezo Fund machiwo hola ne mine, rowere kod jogo modak kod ng'ol ne omedne shiling milion 192 ei budget ma higani. Rowere bende ni kod thuolo mar kawo hola ma ginyalo timo go hala e agulu machielo mar Youth Enterprise Development Fund mane omedne shiling milion 175. Piny owacho bende medo shiling milion 182,800 e agulu machiwo hola ne mine kuonde od bura kata Women Enterprise Fund. Jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u ne owacho ni hola go biro jiwo jotimo hala e ohelnigi kendo loso thuolo mag tije. This together with other affirmative action funds like the Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund, Uwezo Fund and MSME's Credit Guarantee Scheme will increase access to affordable credit to targeted persons and sectors and thereby increase their investment and allow for private sector-led growth. Kata kamano, Hustler Fund ijogo e nyinyo mar tamala boru ka Women Enterprise Fund manyaka sani osechiwo ma ok tin shiling bilion 8 jogo tamala bich ka gichiwo hola. Mano tiende ni piny owacho oseloso shiling bilion 2 gi milion 400 kowuok kuom jogo makawo hola mar Hustlers Fund, kido ma ok tin ne nyinyo maromo shiling milion 800
idhi lose medruok mano kete budget ma higani. Jogo makawo Women Enterprise Fund dhi loso ne piny owacho ma ok tin ne siling milion 9 e medruok ma otim sani. Ma nyayo penjo ni bende nyalo bet ni piny owacho timo ohala kod oganda. Lipot ewi moko kuom hola kaka Uwezo Fund ma osechiwo siling bilion 7.2 ne oganda yango ni 40% kende ema duogo. Kamano kelo lal ne piny owacho. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Paro mopogore opogore pod medo nyiedhore kuom oganda jo Kenya bang' jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u somo budget mar omenda mar 2023-2024. Ma timore ka duol mochung' ne riwruoge ma ok mag piny owacho koni mwandu jopiny nyaka to koro tigodo yo makare bang' budget dieko kwan omenda moketie migepe mopogore opogore. Joja oko miyo waler mathoth. E kaunti ma Mombasa, twak ewi budget mane osome odhiambo manyoro ne ochacho ka oganda mathoth koni ok gine ka budget no ne odeo jogo mayuto gini piny. Gikoni maduong' mane gigombo winjo en neno ni nengo ngima odok piny ka achiel kod okange mowinjore mag kedo gi mibadhi ma gikoni ogurore e pachoka. Tiyudo ka hustlers gadier gimanyo pesa gi orete. Tendo gi vijende gi yudo kaka gidhi timo betting, jomoko yudo, jomoko be samoro kilal kinyi yudi. Tewacho ni no konjo hustler ka to ka endi momedie pesa. Skul sani ji hinyere. Jopuonje sani gi tabu kabisa nikech yudo ka sani riembo nyithindo. Nyithindo ok nyal dhi skul ni pesa onge skul to kati wuondo wano kawo pesa mang'eny okete line mar education. Kiny to nyathi riembo ni nie ot. Ni pesa onge ma nyithindo chamo kata mana skul. Maluoro nitie ni otonglo ma kore lach kogol kocha tiduogo koni tidwoke piny. Tichake nganye titere malo. Ma endi en wich kuot maduong' nikech budget ni Njuguna Ndung'u otime sama kech omako piny ma chiemo onge to dongruok be waneno ka giwacho ni gikelo to waneno ka dongruok en mana mibadhi. To en gi mibadhi maduong' kabisa ma koro wan waluor ni budget ni koro dwadiyo wa piny makata ka koro wawuoth onge. Yuak makamano ne bende onyiedhore e kaunti ma Kisumu. An gadier ni kata wabunge manogo yes, gigoyago yes to satisfy their political godfathers, but chungi maiye to ging'e ni gino ok en mara common mwananchi. En budget monego japiny. En budget moyo japiny. Omiyo anyiso japiny ma Kenya, ng'ata biro yuak, chak twe nungo nigo kanda maber, tuch kamba kadok chien. Koro ka budget no the way ma entie no kila ng'ato ka ng'ato nikech wang'en wan gi puothe. Odhi odogi puodho mondo pur. President maro onego be ni keto mana migawo matis to wating'o for a given period, ichak iduogi medo matis to wating'o for a given period. Gigi ok nyal tim te dichiel. Ti class moko mabeyo ok anyal wacho no rach te. To nitie moko maricho koro an apwekwa ni mondo gidog gibet piny ging'i gino maber. Koro onge gima ang' notimo kwang' nwaringe Kenya waka to ang' nwachore kata otek kamano. Komachielo, duol mochung' ne riwruoge ma ok mag piny owacho midendo ni NGO Council to koni piny owacho koro onego chung' motegno mar neno ni omuom go itiyo godo kaka owinjore. To kata obedo ni budget misomo liko kwan omuom michan ti godo e higa ka higa, ma gikoni ok osebedo katimore e yor ler kaluwore gi weche mag mibadhi mitayo gi apisas mopogore manie bede mopogore mag piny owacho. Pesa mo oketi mondo ti education obed utilized well. Nikech wasebedo gi cases mayudo ni pesa obedo allocated lakini olal through corruption. Sisi tutakuwa macho. Meambia wanachama wetu wote wawe macho kuhakikisha pesa ya umma katika upande wa national na hata counties imefanya kazi vile inatakikana. George Aoko, Ramogi TV. Jalub jatend piny Rigathi Gachagua dhi nyime kod gode bende chenro mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar gero udi manego gi oyueyo e kuonde dak ma joma yuto gi ne piny odakie kod bombe duto e pacho kam. Kane olose boma Naivasha e kinde nyasi mar twak ewi bombe, Gachagua lero ni mano en chenro mar ting'o malo jogo modak e kuonde ma ji yuto gi nie piny ka bende oseyo gai mar Azimio Raila Odinga kuom kwedo chenro no. Gachagua othiano ni Raila onge kod ratiro mar pingo chenro mar gero udi mabeyo e kuonde dak ma ji yuto gi nie piny ka owacho ni Raila ne ok ochako chenro moramora mar miyo jodak ma Kibra ute mabeyo e kinde mane otelo negi kuom higni 20. Ne omedo wacho ni chenro makamano dhi chuogo tije mathoth ne rowere gwenge ma ibiro gergie. Affordable housing will help us grow economically
through jobs created in the material and service supply chains. Ultimately, this will reduce poverty, especially among the unemployed youth. He saw the squalor, the shame of people using flying toilets, people living in abject poverty, total indignity. And we have a program now to dignify those people, give them some affordable housing because they deserve dignity because it's in our constitution. And a fellow they elected for 20 years, believing in him, he is shouting at the rooftop that this program should not happen. Just how unfair can you be? Jakom Madun Bura mar ODM John Badi oseyo komiti machano twak mag od bura kuom koso luwo chike madwarore kinde mane gichwalo paro mar omenda mar higa 2023 e od bura. Kane oloso kod jofwamb weche liare mar od bura, Badi okwayo riwruok mar Azimio mondo tim lokruok mar jokanyo mage e komiti matayo twak mag od bura. Kaluwore kode, onge mar jo od bura man kod lony mar ariyo ewi chenro mag od bura emane omiyo komiti no odhi nyime kod pedho paro mar omenda mar higa 2023 ataro mar chik. We need people who are experienced in that committee. I'm not indicting those members who are there, but sometimes also from experience you get to understand procedures of the House much better. But I don't know exactly whether they raised this concern in the House Business Committee and how come this matter was let to go. If I was present here on Wednesday, I would personally have refused that we don't participate in voting because that was not a finance bill. What we were voting for, I still am looking for a word for it. Jatend bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseyoten Kenya Kwanza kuom dhi nyime gi turo jopiny gi ting' mapek mar budget maromo $3.6 mane opuodhi nyore od bura kowacho ni singo mane ochiwne jogo ombulu okethi. Kane oloso skund sekondar ma Mahandakani mantiere Taita Taveta, Kalonzo wacho ni chiwo mich oseyoten piny owacho mar Ruto kuom ng'ado suru mang'eny mag jopiny e kinde ma ngima topek. Omedo ni kaka jo Azimio gibiro medo kwedo sirikand Ruto kuom pek mar ngima. Now welcome to Zawadie. Sasa eti yule hata ile shilingi yako 300 unaenda kupata pale Twiga. Bei ya umeme imepanda, bei ya mafuta itapanda, bei ya chakula itapanda, kila kitu kinaenda kupanda. Wakati tumekuwa tukizungumza katika kamati zile za bunge, tumekuwa tukisikiza wananchi vile wanavyosema. Vilio vya wananchi ni kwamba gharama ya maisha imeenda juu. Jana waziri akakuja bunge kusoma bajeti. Bajeti ile ni kubwa mno, ambayo tunajua kwa nini tuongeze pesa kwa maofisi. Ofisi ya rais, ofisi ya naibu wake, ofisi ya prime minister, tunaongeza pesa na wananchi wanalalamika. Kenya Kwanza wanataka kumaliza nchi kwa ushuru. Tunakataa mambo haya. Na tunakataa kwa roho safi ili tujali maslahi ya Wakenya ambao wamedhulumika kikamilifu na hali duni ya maisha. Sasa itakuwaje wakipitisha kwa nguvu vile ambavyo wamefanya mambo haya ya ushuru, wapitishe hata bei ya mafuta izidi kwenda juu? Ramogi pod wadhi nyime kod weche manyien kaka od bura mar Senate ochugo komiti moyiedhi mabende koro dhi winjo bura mar thicho oko jalup gavana ma Siaya William Oduol. Komitino mar ji 11 dhi nono weche 5 ma omieno William Oduol kendo pedho ripot margi e bwo ndalo 10 mabiro. Ma biro kaluwore gi okang' mane od bura ma Siaya okawo tarik 7 dwe mar 6 higani kiseyo Oduol kuom tiyo marach kod apis mare, wacho weche mag miriambo wi tend county no ewi weche mamoko. Chris Owino lero no matut. Jumbe ariyo bang' jo od bura mag county ma Siaya goyo ombulu mar golo e apis jalup gavana mar county no William Oduol, od bura mar Senate uchugo komiti moyiedhi mar winjo burano. Mabiro bang' spika mar county ma Siaya ndiko ne spika mar od bura mar Senate tarik 10 dwe mar 6 higani ewi okang' mane jo od bura mar county no ne okawo mar thicho oko William Oduol. Jo od bura 42 mag county no ne opwodho ripot mar komiti moyiedhi mane otelne kod Francis Otiato
mane nono weche mane itudogo William Oduol. Komiti mar Francis Otiato ne oyudo William Oduol kod ketho mar tiyo marach kod apisi mare, koso bidhruok e apisi, miyo jopiny weche mag miriambo ewi tend kaunti no, kaachiel gi temo soyo lwete e chenro mag pogo orak e kaunti no. Kaluwore gi mano, od bura mar Senate ochuogo komiti moyiedhi mar ji 11 madhi nono adiera ewi weche ma itudogo William Oduol, kendo pedho ripot margi e nyim od bura mar Senate e bwo ndalo 10 mabiro. Komitino bende biro miyo William Oduol thuolo mar golo chung' mare ewi seyo makamago motelo ne ndiko ripot margi. Moko kuom jokanyo mag komitino gin Seneta Mamakweni Daniel Manzo, Seneta Manyamira Okong'o Omogeni, Richard Onyong Kamakisi, Abbas Mohamed Mawajia kod Senetas Mogwel Catherine Muma, Betty Montet e kind Senetas mamoko. Poni komitino moyiedhi mar od bura mar Senate oneno ni weche mimienogo William Oduol onge tiendgi koda tachgi, bura mar thicho William Oduol biro rumo gi kanyo. Kata kamano, poni komitino oyudo adiera ewi seyo makamago, gibiro chwalo ripot margi e nyim od bura mar Senate. Bang' golo pachgi ewi ripot makamano, Senators biro goyo ombulu mar thicho oko William Oduol kata wito oko bura mar thiche oko. Oduol biro wuok e apisi poni thoth Senators ogoyo ombulu mar thiche oko, kata dhi nyime kod bedo e apisi poni thoth Senators owito oko bura mar gole e apisi. William Oduol bende nigi ratiro mar dhi e doho mar chwalo ng'ur mare poni od bura mar Senate osiro bura mar gole e apisi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris, kawadhi nyime en nyithindo mag Afrika pod kalo e midhiero mathoth ma oting'o mako iye ma oyiw, lwenje mag kit chwech, gamo kute mag ayaki, chan, nyange mag nyithindo manyiri e kind weche mamoko. Mane oyangore kinde nyasi ma bende ne obagi e odiochieng' ma kawuono, ka bende pinje yango kata dhialo odiochieng' mar nyathi ma ja Afrika. Wabiende kendo kaluwore koda ma Jojuma miyowa mathoth. E kinde nyasi ni mar ringo odiochieng'no mar nyithindo mantiere pinje mag Afrika mane obagi e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko e piny Kenya, nyasi bende thoro mar wach ne en ng'iyo yo ma inyalo rit ratiro mag nyithindo matiyo kod yor tudruok mag mbui. Jonyuol ne ojiw mondo wuog oko kendo riti ratiro mag nyithindo. To jok ma odagi nyithindo gi wayudo ni moko kuomgi pod okawo okang' mar go report ne migawo mopogore opogore mag sirikal mondo okaw okang' mowinjore. Gikawo cases giloso gima oluongo ni kangaroo court. Nikech nyithindo ma Afrika kaendi ok ane okaw ting'gi motegno. Kan kwa jonyuol, kech nitiere jonyuol kod janyuol. Kwani mondo ji obed jonyuol ok janyuol. Jogo mag ratirogo mag nyithindo ne oywak ni nyithindo mathoth iro chatro margi ka okalo e yor tudruok mag mbui. We see things like child pornography are on the rise. Currently, the technology is not the way it was previously. Kids have access to phones. We have people who lure children using these phones. Aneno ka sim emaneno ka chenda ahinya gi nyithindo. Koro sim ni wan jonyuol onego wane ni kata wamiyo nyithindo sim, yes, sim to ber. Kendo nyathi nyalo tiyo gi sim mondo mi osom. To kwan so sure ni nyathini samwa miye sim be osomo koso tiyo gi sim ni e ng'iyo gik moko ma ok nyalo konye ngimana. Wan gi wechego mag opamo kata prostitution ma nyithindwa nene weche mag mbui. Kaka idara mar nyithinde Migori County wasekawo thuolo mar keto gimiluongo ni Children Assembly. Children Assembly en ochalo od bura mar nyithindo. Kendo od bura mar nyithindo biro giromo giwacho pachgi kama wasepuonjo nyithindo e yorego mag weche mag mbui. Moko kuom midhieche ma nyithindo bende pod kalie gin ma oting'o mako iye mohiu kendo ma omondo nyange kaachiel kod gamo kutego mag ayaki. Number 1 being FGM, number 2 is child labor, and number 3 we also children don't go to school most of the time. We have the cases of defilement. We have teenage pregnancy. Recently we were in a technical group working group meeting where we had a case of 236 cases of teenage pregnancy in one sub-county. Nyithindo mathoth bende indiko tije e kuonde machalo kaka mago ma ikunyo mwandu ma ebolo ma oting'o mula. Rocho ratich nyithindo pod ni malo. E gwenge mag Masara wanyalo wacho ni wan gi weche mag gold kata mula. Nyathi yudo ka seche moko
ng'ato dhi otiyo kode gi dhok mamit, omiye incentive moro, omiye pesa moro $500, nyathi ok bitamore. Kasto jogi end up norocho ratich nyithindogi. Nyithindo mang'eny sani nyithindo chandre oko ka. Iyudo ni there's a lot of divorce. Ji we mon were gi chuo. Koro nyithindo bedo maonge kata parents. E kaunti ma Migori bendo yangore ni kwan familia masani nyithindo ema rito bang' ka jonyuol owito ngimagi bende osedhi malo. Gino bende koro sime moko nyithindogi donjo timbego machal kaka mano mar uso dendgi mondo giyud pesa magitayogo familiago. E higa mapotin, mae mosemiyo weche mag ayaki oidho gwenge mag Suna West, kendo wasetemo kaka migawo mar nyithindo wakawo kendo chenro mar puonjo nyithindo e skunde maggi. Wan gi Child Rights Club. Kata bed nyithindo pod kale midhiero mathoth, migepe makedo kod ratiro mag nyithindo wach ni geno nitiere mar duoko piny kata tieko midhierogo marocho ratirogo mag nyithindo e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyako Ramogi ne wasingo no biro bedo koda wendo machiele studio. Wantiere koda Walter Odhiambo mabende director e kambi noero mar nyithindo mano mar SOS. Kawuono piny hingo karadhialo nyathi Afrika. Koro wada mana lose okenge mosegoto mana kaka nalieko ni en wach manowuok e piny mar Afrika ma milambo kata South Africa. Kendo nochake higa mar 1976 mane kinde mane 1976 nitiere lweny mabende ne en mar akwede e kind jorochere kod jorotenge. Mano en gima bende ne okelo lweny manitiere nyithindo manotho e kinde no kanitemo mar mondo mi okedne ratiro mar nyathi kata nyathi mar Afrika. Kaluwore koda mano bende pinje e riwruok mar pinje mar Afrika e kinde no nochako nyasi mar dhialo nyathi mar Afrika ma bende koro pod wadhialo nyaka kawuono nochakore higa mar 1991. Wach maduong' en ni ikedo ne ratiro mar nyathi Afrika. Thor mar wach higa ni en mane? En kedo ne ratiro kata neno ni warito nyithindo e kinde ma gitiyo koda mbui mag tudruok. In ma nyathini nigi Facebook, in ma nyathini nigi simu, ma nyathini nigi tablet. En yo mane mabende tiyo godo e rite. Wadonjo ma network machiegni e studio. Inyalo mano miyo wanonro matin. Ang'eyo ni tiyo gi nyithindo e okang' machalo nade? Erokamano Simpros. Mia kinde mondo agone Ramogi TV erokamano. Kuom miyowa kinde mondo wawuo e weche mag nyithindo. An amor kaka jatend SOS Children's Villages. Amor ni unya parowa e odiechieng' ma kawuono mondo miwa kinde mondo watwage weche machando nyithindo. Wamor ni kaka county Kenya waneno ka okang' tie mosetim mag konyo weche nyithindo. Higa mokalo noneno kwa kalo the Children's Act manotemo geng'o gaps moko manintie e kaka ne warito weche nyithindo. Uneno kwa kelo moro miluongo ni care reforms be higa mokalo wasetimo okang' matero mbele but pok wachopo kuma dwaro. Gina achiedho nade kata ng'ikruok mage mabende sani gie sani pod nyithindo kaloe nyathi ma ja Afrika. Nyathi ma ja Afrika king'iyo maber iyudo ka gik moko maluongo ni rights gi nitie mang'eny ma pod ogiyud. King'iyo kuonde ma poko dhi okang' maber ahinya e town iyudo ka nyithindo dhi e skul maber. Right to education. Nyithindo mantie kuonde ma poko bedo developed. Wayudo ka budgetary allocation margi pod tin. Iyudo ka classes okrom, iyudo ka jopuonje okrom, iyudo ka pod nitie kuonde ma nyithindo pod kech kayo ok dhi e skul. To emomiyo wacho ni serikal ni kata waseloso okang', nitie kuonde ma pod wadwaro ni mondo ong'i maber mondo nyithindo bed e position makoro ginya yudo go kony mondo giyud right to education. Higa ni the day of the African child wang'iyo kaka nyithindo tiyo gi mbui. Wayudo ka nyithindo pod onge access mag gik moko mag ICT gi. Skunde mang'eny madala iyudo ka nyithindo pod onge computer, iyudo ka nyithindo pod onge jopuonje mapuonjo gi ICT, iyudo ka nyithindo kata internet ongego. To nyithindo mantie town iyudo ka nigo. Koro right margi to access mag technology iyudo ka pod tin. Sachiel aneno ka in gi nyako moro miluongo ni Shali. Tiwinjo ka Shali wacho maber ni gin gi capability. En ani support ma gidwaro. Ko wanya konyogi mondo gi demonstrate capabilities gigo. To wawacho sani ni kata yudo tich tek mondo yud tich kionge ICT skills.
Koro iyudo ka nyathi mos dhi town mosomo kompyuta gi nyathi man dala cha opogore. Sani ng'eny assignment ma jopuonje miyo nyithindo iyudo ka imiyogi e smartphone. Nyathi man dala ma pod onge simu cha en oyudo right to access ma quality education nade. Iyudo ka pod nitie areas ma pod waneno ka pod wan e chien. Nyewa ng'iyo budget nyoro kwa paro ni inya medwa location moko mondo wane kaka onya develop infrastructure mag nyithindo sana man dala ka. Nikech ng'eny nyithindo wa onge town. To jo mantie town ka boydo kan tie nyithindo mang'eny ahinya kuonde ma waluongo ni informal settlement. Kuonde ma school poko bedo develop maber, classroom okrom, jopuonje okrom, to infrastructure okrom. Koro wacho ni kata waseloso kang, but pod right to access mar education pod nitie piny. Right to access mar health mar nyithindo pod nitie piny. Sani participation mar nyithindo e issues ma affect gi pod ni piny. Emomiyo wacho ni wan waduoko ne Ramogi erokamano, Ramogi TV. Aneno kukelo shalika. Umie chance mondo wuo kaka nyathi. O articulate issues magi. Right to participation ma nyathi. Mano is one of the things mwang'iyoga kaka ni principles mag rights mag nyithindo. Koro kwa ng'iyo rights mag especially weche mbui. Sani nyithindo mang'eny man gi smartphone. But iyudo ka kony minya kony gi mondo wageng' gi from exploitation pod ni piny. Emana do penjo ni bedo ni gintiere gi ginyalo yudo mbui en wach achiel. To ng'iyo kaka gitiyo gi mbui no en wach machielo. Ta iyudo ka kanyo ema da penjo nikech jonyuol mang'eny koro tamogi ni to ka tuo ne to dhi timo assignment nango, ka tuo ne to wang' ne japuonj yude kanyo. To sama miye ere kaka warito nyithindo mar mondo mi kik giyud jomaundu kata jonjore ma bende samoro tiyo gi mbui gi mondo mi ogore kuom nyithindo. Temo miyo wan wacho kaka joma ng'iyo weche konyere gi nyithindo ng'iyo weche nyithindo gini kata na sheria ma walose piny ka pod wan chien e gik moko madhi kaka cyber security. Wadwan mondo wakel laws gi regulations ma tighten weche cyber security gi mondo wagengo nyithindo. Wawacho ni nitie online sexual exploitation and abuse. Chike magengo nyithindo seche ma gintie online ka mondo kik gibed subjected to gik maricho richo. Wawinjo wach child pornography, wawinjo wach cyber bullying, wawinjo weche ma privacy. Ma nyithindo imiyo weche ma mit tiwuondogi to ikawo images mag gititimogo pornography. Ineno. Wawacho ni chike poko los motegno moromo manya gengo nyithindo gi seche ma koro gidonjo online. To training be mangiso gi kaka onego beni gitiyogo, kuonde monego gidhiye, kuonde moko onego beni gidhiye, mano be onego beni wamedo. Walter aparo ni mae bende en thuolo makara ng'eyo ni ok wanyal chiwo duto kata kamano ne jonyuol manitiere kod momiyo nyithindo simu kata momiyo gi tablet ma gitimogo homework kata kama gitimogo gimoro amora. Nitiere yo moro amora ma janyuol nyalo konyogo bedo ni pok warido mbui magwa. To nitiere yo moro amora ma nyathi nyalo rango, janyuol nyalo rango godo gik ma nyathine neno mondo miyo konyo. Wanyalo miyo mana jonyuol achiel ariyo adek ma bende nyalo konyo gi mano ni gima miyo nyathina ni konye somo to ken gino ma bende samoro puonje weche manyalo miyo nyathi lal. King'iyo tarik 15 dwe mokalo mane wan gi the International Day of Families. No anywakore gi serikal golo program mo waluongo ni National Parenting Program. Gimoro achiel mane wang'iyo kae ni janyuol masani wanya konyo janyuol ni nade mondo ogeng' nyithindo gi. Nikech wacho sani ni kituono nyathi yudo access to the internet, ituone right mare. To in ka janyuol be luor ni kodhi kacha to nyathi maricho tikia. Koro wacho ni nitie trainings, to nitie awareness moko mondo janyuol bong'e kaka onya konyo nyathi, kaka onya ng'iyo sites moko maricho to geng'o go nyathi, kaka onya direct nyathi seche ma nyathi timo kata homework mondo nyathi kik dhi e kuonde moko maricho richo ka. Chutho mbui mag oganda kamoting'o Facebook, kamoting'o Twitter, kamoting'o TikTok bende eratiro ming'iyogo be en gima ber mar weyo nyathi mar mondo mi ochop e mbui machalo kamano. Ponono ni gichope en ang'o giri ma bende janyuol onego bedgo motang' sama ochiwne gi thuolo ma kamano. Wan wacho ni wadwa gimituongo ni supervised access. Janyuol onego bed ni site ong'e ni sites mage maricho, sites mage mabeyo. Wawacho ni mbui en gi kuonde mabeyo to en gi kuonde maricho. Nitie a lot of opportunities ma nyithindo sani nigo. Nyithindo sani wawacho ni rights magi ginya exercise gi mbui. Koro nitie sites ma ginya romo gi nyithindo wetegi, ginya puonjre mang'eny,
ineno kaka Shali obiro kanyo gi ginene gi search kowacho ni en miss greening. Onya ng'iyo go kaka nyithindo ma miss greening ma pinje moko dhigo mbele ineno e mbui, but e mbui kanyo bo nya romo gi maricho. Koro kaka janyuol ber king'e ni sites mage maber gi nyathi to sites mage maricho gi nyathi, timie that supervision, tikonye mondo ng'e kuonde mabeyo gi kuonde maricho. Erokamano unjo kaka jogo iko ma bende nitiere kata bende tayo nyithindo kendo kinde mathoth untiere gi nyithindo kanyo, uparo ni en ang'o kata en sir machalo nade ma jonyuol e kindegi nyalo miyo nyithindo mondo miyo konygi e gen kata giwegi e rito ratiro margi kendo mar miyo ni giti gi sagi e yo makare. Ber ka janyuol bet nyathi ma ng'at ma wuoyo gi nyathi maber, obed ng'ama open gi nyathi, ginya wuoyo gi nyathi, ong'e gima nyathi timo, obed ng'at ma nyathi nya winjo, to ber ka en be en gi ginene, en gi skills mong'eyo go wach mbui. Nikech iyudo ka ng'eny wa parents nonyuolwa before, wacho ga ni before computers, BBC. Koro ber ka nonyuoli ka computers pok obiro, or ka mbui, weche mbui pok obiro, ing'eye maber minya konyo go nyathi. Mondo ka nyathi seche modonje mbui to kong'e mang'eny moloyi, unya konyre, tinya konye titaye. Erokamano kopogore koda weche mag mbui, gin thuolo manade manitiere oko kanyo ma janyuol nyalo tayo nyithindgi mondo miyo konygi e timo gimoro. Ineno ka Shali rito alwora, nitiere nyithindo moko mantiere koda mich mopogore opogore. Gin thuolo mage manitiere oko kama bende jonyuol nyalo tiyo e tayo nyithindegi mondo miyo konygi e kedo ne ratichgi to bende dak maber e alwora ma gintie. King'iyo weche mbui, sani academic programs mang'eny mokete mbui makonyo nyithindo ma nyithindo nya timo self study. Janyuol nya puonjo nyithindo aina mago. Nitie a lot of nitie kuonde mang'eny ma nyithindo time gik moko miluongo ni self tutorial ma nyathi nya ng'eyo go weche monego be ni konye. Kama nitie wan gi nyithindo ma onya dhi iye kacha to puonjre kata tedo. Odhi e mbui kanyo to puonjre kata tedo, odhi e mbui kanyo to puonjre gik mang'eny manya konyo ngimane. Ka janyuol nya ng'eyo mano to nya konyo tayo nyathi kuonde maber madhi e mbui. Bero ka janyuol bong'e kuonde maricho richo. Koro nyata nyithindo kuonde e site moko maricho manya ketho, manya ham nyathi. Ber ka janyuol bong'eyo dangers mantie mbui to puonjo nyathi. Koro nyathi ber ka ng'eyo ni mbui kae ka donjo to nitie sites moko maricho moko nego bana donje. To janyuol ber ka ng'eyo to tayo nyathi e kuonde machal kamano. Erokamano kopogore koda weche mag mbui go, nitiere nyathi ma bende samoro wich wil go ma en nyathi ma nigi ng'ol. Kendo iyudo ni kinde mathoth kata ka ji timo gik moko to iyudo ka magi gin joma samoro ket thengi. Sama wacho nyathi Afrika ni samoro kwa paro ni gin to samoro en ng'ama ok nyal, onge kata gi wang'e, kata en ng'ama muofu, ok onyal dhi e mbui. En okang' mane bende gimbe onywakgi e chenro mar kedo ne ratich jogo ego kata nyithindo mag Afrika. To kaka un joma tiyo gi nyithindo, ang'o ma piny owacho nyalo timo e riwruok goganda mar paro kendo kik jwang'o nyithindo mane gi ng'ol? Nyithindo man gi ng'ol en wach mwasewacho mang'eny. Wafwenyo ni kaka piny wiwa wil kodgi tok ber. Iyudo ni kata kuonde magidhi, kuonde magidake, kuonde magidhi e somo, kuonde magiyude kony kaka mag healthcare, wiji wil kodgi. Ok walos facilities manya konyogi mondo giyud access. Koro gima wacho ni onego ng'igi, onego waket ginene, onego waket chenro mang'iyogi manya konyogi. Sani wan gi technology makonyo nyithindo. Nyocha uneno ka jo Kilimanjaro Blind Trust for instance okelo technologies moko manya konyo gi winjo to gi neno weche mang'eny mago nitie. But gima wacho ni onego be ni ng'ato ka ng'ato bed aware ni nitie nyithindo man gi ng'ol. Seche mo wacho nyithindo to kik wiwa wil kodgi. Ber be ka wang'iso jonyuol, nikech pod wayudo ka nitie jonyuol moko ma pod nigi wich kuot. Ka en gi nyathi man gi ng'ol to en gi wich kuot, opando nyathi. Onge rach bet gi nyathi man gi ng'ol. Koro gima wacho ne jonyuol ni number 1 nyaki accept ni nigi nyathi mong'ol, kata kinya konyi. Ko waseng'e ni nyathi nigi ng'ol mane to wanya konyi. Gima wang'iso serikal sani ni wamed assessment centers mag nyithindo man gi ng'ol. Nikech aparo ni sani wan gi centers 16 kende to wan gi counties 47. Kwa nya med assessment centers makonyowa assess nyithindo mondo wang'e ng'ol magin go to wanya konyogi maber. Kwa nya sensitize jonyuol be mondo kik gipand nyithindo, kik gine wich kuot gi nyithindo, kik gihiny nyithindo.
Nitie jomoko ma konyuolo nyithindo man gi ng'ol to ginegogi, giwitogi, gikwedogi. Mano be sani watimo sensitization mondo jonyuol obed ni ging'e ni ng'ol ok en ginene, ok en giko ngima. Gibed free, gikelgi, serikal oketo assessment centers, wa assess nyithindo gi ng'ol margi mondo wane kaka nya konyogi. Erokamano Nyawolta, mana ka watieko, in kama ibete kata kama itaye chenro mag nyithindo. In lek mane ma un godo ne nyathi? Ka nyathi Afrika ochopo kama nade ma ubro neno ni kama wachope ni to koro nyathi Afrika ni kama ber? Ana wacho ni sani gi weche mbui gi wang'iyo piny mangima kaka global village, kaka village achiel. Ka nyathi Afrika nya piem gi nyithinde continents moko ma wacho nosego kang' mambele ka equal footing, to wabro mor nikech wadwano mondo nyathi ka nyathi obed gi equal chance e ngima ka. Ok ni nyathi ko wuok to wacho ni ma nyathi moa Kogelo ok onyal compete gi nyathi moa Runda. The moment ma nyathi ka nyathi ni gi equal chance to compete, wabro mor. Emiyo wacho mokwongo ni seche mwang'iyo kata access mar mbui, wang'i ni nyathi man dala ma kata classroom onge gocha, wakonye nadi mondo bed equal to gi nyathi mosomo Olympic kama nitie computer center. Ineno ka nyathi nya bedo gi equal chance e ngimani, anabro mor. Erokamano Nyawolta, thuolo ne chuok. Kata kamano ang'eyo ni wakolo moko kuom gigo mabende samoro ne chando chuny japiny ahinya to jogo mabende rito nyithindo. Kaka kamano wabiro romo kendo chieng' mamoro mondo wago mbaka. Nyaka Ramogi gi kanyo wakawo yueyo matin ka waduogo pod wan gi weche mathoth, kik idhi mabor. Ogai mar doho yawo doho mabiro winjo buche mag lwenje mag kit chwech e kaunti ma Kisumu. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Mama ni bro dhika Sarabjit. To eno bro ng'iso gini ya ni in bende yie gi wach arus ni. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile, opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Machiegni kendo Nyaka Ramogi ogai mar doho oyango doho mar yalo weche mag lwenje mag kit chwech e kaunti ma Kisumu bang' yawo doho makamano e kaunti ma Mombasa kod Siaya. E kindego bende ne oyango yo manyasani mar chwalo chenro mag doho e Thurka. James Okoth nigi mathoth. Oganda mirocho ratichgi kokalo e lwenje mag kit chwech osebedo gi pek mar yudo ratichgi kalore gi chenro mar doho e kinde mokalo e pachoka. Obadho mosedolo chuny joma kedo ni ratich oganda. Ni jok mamanyo ratichgi ka gisebedo violated, especially cases like SGBV, pango ga laini kaka jite. Cases kauga
kawo a long time kapok otieki en pesa mang'eny dhi gi duogo. Midhiero mar luoro, wich kuot kod dhok ma itiyogo e doho, kaachiel gi pek mar luwo buchego, kinde mathoth bago joma manyo ratichgi e doho. Kata kamano, sith mar doho moyangi ni yalo buche lwenje mag kit chwech, koro igeno ni dhi kelo lokruok ni oganda duto. So kawuono, o launch gima iwawacho ni maeri koro is the third court mosebedo launch kaluwore gi Siaya to gima kwongo mane gi launch kane gintiere Mombasa. To waneno kaka gini bo konyo anybody, nikech ok owach ni en mar mine, anybody man gi cases mar sexual violence. Chike matayo chenro mag dono nigi yo makende mabiro neno ni oganda moseyudo ratichgi oyudo thuolo mar chako loko ngimagi kendo arita margi orite yo makare. Ka kes orumo, nitiere giminyalo lu bang'e, nikech ginyalo wacho ni police nyaka tim kama, hospital nyaka tim kama, ng'ato nyalo timo kama. Mano ng'iso ni protection mar survivor okru mana nikech gine court kanyo, to tok mano waneno gimoro wacho ni reparation kapodo nyalo konyore e tok mano. This specialized court forms part of our strategy to dismantle formal, informal, and systemic barriers that prevent victims of sexual and gender-based violence from accessing justice. Ogai mar doho bende nosingo mar gero doho e sub-county manyakach kod mano maseme kaka yo mar chwalo chenro mag doho machiegni gi jopiny, kendo singo mar tiyo machiegni gi tend county ma Kisumu eneno ni singo no ochopo kare. We will continue working together, particularly in the area of getting land to be allocated and to develop physical infrastructure to house our courts in constituencies that do not have court stations already. We requested for land to build a court in Seme and also Nyakach. We want a court in Nyakach. We commit to continue strengthening our cooperation with the judiciary to ensure delivery remains our driving focus. And as members of the revolution family, your dream of setting up high courts in all counties are in sync. Duly launched. Koro igeno ni yalo buche motenore gi lwenje makit chwech biro dhi nyime mapiyo piyo e alworani, ka bende jopiny biro yudo ratichgi e sama owinjore. James Okoth, Ramogi TV. Piny owacho mamalo kokalo e migawo mochung'ne dongruok mag kembe ochiwo koth pamba manyasani mong'ere kaka BT Cotton Seed manego giromo milion 3 ne grube mag jopur pamba 71 e kaunti ma Homa Bay. Piny owacho mamalo komakore gi sirikand kaunti ma Homa Bay omakore kanyakla mar temo chiero kendo pur mar pamba ma osebedo ka thembo kaluwore gi onge mar chiro kod kembe ma jopur nyalo tere pamba magigole puothegi. Jagoro mongirore e migawo mochung'ne dongruok mar kembe Dr. Juma Mukhwana kod gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ne otelo e nyasi mar pogo kothe mag pambago mano mi jopur nono maonge chudo. Mukhwana okoni piny owacho oseketo kenge makare mana nigi chiero kendo pur mar pamba mane osegore piny e kaunti no. Omedo ni piny owacho chano mar gero kambi mar pamba e kaunti ma Homa Bay. Leo tunapeana mbegu worth 3 million shillings. Pigia hao makofi. Na vile tumesema hii ni second season, tulikuwa tumeshapanda hapo nyuma, but next season tutajipanga vizuri, tuanze mapema. Kama umeweka shamba yako kando ya cotton, tukue na mbegu mapema kabisa. Kazi yako ni kupanda, upande cotton itoke vizuri, alafu hawa wadau wanakuja kununua. Can you imagine? Wewe umepewa mbegu, upewe dawa, wewe ni kuweka bididu hapo kidogo, alafu cotton yako inanunuliwa na wale watu wako hapa. So tuko na assurance ya kwamba hakuna cotton wewe utapanda ikose soko. We are going to cluster as 3 counties of Kisumu, Homa Bay and Migori, and that the ginning component will be done here in Homa Bay. And that is something that we welcome in a big way. And we know that it's not an easy journey, but we will work together to ensure that we walk that journey to its logical conclusion, to a point when our ginneries are revived.
Ramogi gi kanyo wakao yueyo wa machielo e chenro mar OIMORE pod wan gi weche mathoth kik idhi mabor. Jotend pinje moko mag Afrika odhi Ukraine dhi temo nyayo kwe. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza kaende jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kiudo gimore belni to mano kariano. Gikomba gokinyi Safaro sa yawa. Palomino chiena tandora mojonya. Thumbe mawakelonu otenore ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti, Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer, Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen Otieno. Epewe mag tuke mayero, hero maradhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, Japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiochieng', nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Tabaro King. Bote mingi baninga. Machiegni urunyo kwa Ramogi Jwange wangjoi mar Ramogi TV ma entie dero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyako Ramogi Jwange. Inyalo oro request mari. Ote machuo kiaria deka uchiel nono. Lunganya boy handsome woman away. Aroji bended breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Nyinga NPDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema nawe ni fidelite. Machiegni kero nyako Ramogi e seche ma lweny osebedo kadhi mbele kind piny mar Russia kod Ukraine. Moko kuom jotelo mag pinje Afrika olimo pinje ariyogo e yor temo kelo kwe. Ka otelnegi kod jatend piny Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa, jotelo go nonyiso geno ni gibiro temo kelo winjruok e kind pinjego mondo pinje Afrika ma osehinyore kokalo e lwenyno owinj maber. Eriko Unda miyowa mathoth. Moko kuom jotelo mane ochopo e pinjego kowuok Afrika gin jatend piny ma Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa, ma Senegal Macky Sall, ma Zambia Akainde Ichilema kod ma Comoros kod Egypt. Igeno ni gidhi romo gi jatend piny ma Ukraine Vladimir Zelensky kawuono, bang'e gibiro loso kod mano ma Russia Vladimir Putin e St. Petersburg Ngeso tarik 17 ma en kiny. Pinje Afrika osebedo ka golo mwandu machalo kaka mbolea kowuok Russia masani lweny dhi mbele. Kata kamano, Ukraine oramo ni kwe biro mana bedo ka piny Russia ogolo jolweny mage e pinyno. Moko kuom dwaro ma jotelogo mag pinje Afrika ni godo en ni mondo Russia ogol jolweny mage e piny mar Ukraine. Bende gikwayo ni piny motamore timo ohala kod piny Russia ogol chike matekgo mondo gidhi mbele gi ohala kaka pile. Pinje mamoko osebedo kodhi nyakonchiel e lweny madhi mbele e kind Ukraine gi Russia, ka ng'eny pinje Afrika to osebedo ka oling' e kokono madhi mbele. Eric Ounda, Ramogi TV.
Timbe ochopo e kaunti ma Siaya ne tuke adhong'. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Machiegni pa tuke piem mokwongo mag tuke mekadhong' monyoro jotugo mawuok e kaunti za biro manie yimbo mar piny Kenya ibiro bagi e kaunti ma Siaya odiochieng' makiny. Magi tuke mageto tego jotugo motelo ne piem mochan timo e boma ma Nairobi mar walo jotugo mabiro dhi e piem mag Olympic Club ma en achiel kuom klepe mabiro tugo e piem makiny kendo miyowa mathoth. E sikund primary ma Oseno Komolo e kaunti ma Siaya, jotugo mag Top Rank Boxing Club dhi nyime gi timo ikruok motelo ne piem mar tuk adhong' ma obagi e boma ma Siaya odiochieng' makiny. Kano wuoyo gi Ramogi TV, japuonj maduong' mar timno Joseph Ochieng', ma bende en achiel kuom jogo mochano tukego, nolero ni magi tuke mag tego jotukgigo motelo ne welo mag jotugo mabiro yuoro e tuke mag Olympics. Pogruok ma ikin tournaments mwadhiga maka national, maka gin ga national tournament, lakini magi to koro waketo kaka counties mwaiko go boxers magwa kadhi tugo. Nikech gichien kuro iyudo no ka tournament kato kawantie kod tugo i national woko ka from ground koni from counties ka kwadhi tugo. Koro mano waneno no counties ma Nairobi gin kod tugo kila mara. To wani Siaya ka warito garita ni nyaka ka tugo bet ma national kora ka wadhiye. Nomedo wacho ni ma en piem moywayo clubs mawuok e counties abiriyo kendo kelo kanyakla jotugo 47 duto koriw. Inter-counties tournament ye tournament mokwongo mwakwongo kelonu Siaya ka ma clubs ma abiriyo dhi biro manyocha watimo course maro referee and judges kod coaches bende koro kanyo bende gidhi tiegre mar mondo mi wabed kod officials ma kawaida ma koro onge officials ma broga luongo kowuok oko. Club mar Top Rank Boxing Club no biro tiyo gi thuolono bende mar medo tiego jokudh firimbi to kod jopuonj mekgi ma yande noyudo tiegruok dwe achiel mokalo. Tuk piem mar adhong' no kiny notimre odiochieng' alanga e dier boma ma Siaya ka jotugo mag Top Rank Boxing Club onyiso adieri ni gin ema kiny ne gibed joloch. Warito welo dala gibi ka gijipanga nikech wabende wajipanga kone. Training watimo ga wase train maber one fit. Nairobi hapo City Hall pod wan gi intercities mar brother go 29 to game ni en 17 Saturday. Warwako welo kendo waikre nyaka game mabiro hapo mbele 29 this month. Siaya ka zoezi wago mafine kabisa. Warwako welo gibi ka gijipanga nwach ma wang'enen gumadong' e dala ka. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Kambi mar tudruok mar Safaricom olando sir mar shillings $25 ne piem mag nyamburko mag Rally ma ibiro bago e pacho ka kochako tarik 22 nyaka tarik 25 dwe mar auchiel e boma ma Naivasha County mana kinde piem. Safaricom kuom kinde osesiro piem makamago e kinde mokalo. I'm sure everybody knows the journey that we traveled right from 2014 to get the Safari Rally back to the World Rally circuit. I am very grateful to the government of Kenya for walking the journey with us as a federation and as motorsport enthusiasts to return the rally back to the World Rally Championship. It shows that it's not just a one-time thing that Safaricom is doing here, and they've been supporting us for 3 years. So
it's not just a good gesture, oh, 2021, let's do it, but the fact that they keep coming back year after year. So in showing that, we'll have a good result over the weekend, but nonetheless, the program has been a great success, and without sponsors like yourselves, we wouldn't have been able to be here, realizing our dreams and also motivating those who I'm sure many are watching and following us. So thanks for the support, and hopefully we'll have a good rally. We cannot honk twice because the horn is like somewhere far, but sometimes we can wave, but you won't see us. So we'll just do our best and jump. That's the equivalent of a wave. So thanks, and just really privileged and glad to be here. Nyakaramogi mane makelo giko mar weche manyien mag OIMORE mokom ote osemolo kae rikodemo wacho ni kowuok chunge Kanyamkago Ramogi TV lero weche tuch to waneno bende Ramogi TV ma odhiambo mbeche woda edo ngima tek kaluwore kod budget masani to nyaka waket chunywa kuom Ruoth Nyasaye e kade wanyala mago odi mawuok kadem Ramogi TV lero Ramogi an matino chieng' lago kawuok Rueya Kisumu East Ramogi mora matekan gi mama Nanya Lego min Nora Ramogi TV ma Felix kawuok Chiro kowuok Kabondo aneno news gi mama na Joyce Odero baba na Tobias Javan Marion kod Margaret Abeti kabende anu aura kama Kenya chomo anaworo kuma Kenya chomo an kaka lajwa kali an matekan Fredo Suru kantire Dandora Phase 2 Oluoch Jaoko from Katito wacho neno Ramogi mos gimota mwange eno chumi mar Kenya kaka sani oidho Nyakaramogi akwayo ni wawegi kanyo nyinga Simfros Okinda kidegi duto jaloko marwa ne Wini Adoyo